Chiegni janeno Lolwe Tv okinyi masani an ka indigi weche mag Oboke. Oboke ariyo oting'o wach mar Ruto kaka nyosidhe kaka ng'ano endo mabende sani ndido ma mondo mikoro odhi lar kom nindo majatend piny owacho e pacho ka indi koro dwe mar aboro. Ruto nyoyie mar mondo mikoro bed ni en ng'ano ma oting'o bendera mar UDA e Kenya Kwanza mondo mi odhi orakre kod Raila mar Azimio. Wang'ni en two horse race. Wang'ni wadwa ng'eni to jo Kenya go ombulu korie kon mane. Nane wach mantiere The Standard wacho ka endinia Ruto my promise. Oteni koro Ruto ochini koro singruok ne. Deputy President William Ruto accepts to be UDA presidential candidate flag bearer in August polls, outlines his agenda for the country, promising to right the wrongs of Jubilee administration. The endorsement set stage for a duel with Azimio's Raila Odinga. Okay, on the first day we will free DCI, KRA, EACC from state capture. State more capture ni to any part of the state. Appoint an accounting officer for DCI to be financially independent. Professionalize and digitize the tax agency. Operationalize the judiciary fund to give the institution financial independence. Get rid of brokers and cartels in agricultural sector. Jogo magin cartels mondo mikoro ogoli gi achiel kachiel ne en jago ma ndentire kaka jatelo mar migao no endo mar weche mag pur kege momiyo nok ogologi kata sani endi ne deputy president pok ogolgi. Mane wach mokwako kendo otiap kama licha ahinya Oboke mar The Standard omako nyaka ito Oboke mar 6 nyaka 7 ae koro wach machielo ka endi mabro miyo joma dwa chung' mano endo wich bar en ni scheme to block primary losers from contesting as independents. Proposal is meant to ensure equality in application of nomination timelines. Proposal also has the backing of office of the registrar of political parties. MPs considering a fresh proposal to block losers in party primaries from running as independent candidates. The Independent Electoral and Boundaries Commission argues that aspirants who are defeated in nominations should be barred from resigning from their parties, just the same way party hopping has been outlawed. Hago gini gik ma sani koro nitiere kanyo kakoro loye primaries kata nominations so kone beni koro abiseno ne kone beni koro the independent paro ni mano endo en against the constitution nikech ng'ato nitie freedom mare to choose where to run. Kech running, everybody is allowed to run in this country. Nyalo beni adieri kwa ni nitie endo okdhi maber kaka samoro okdhi ga maber ok tangi chuni mondo mi bed kanyo endo nikech samoro ok gin adier mane ler mantiere koro ibis do mondo mi koro joma koro yombi kik wuogi. Shabal tells ODM to let voters pick flag bearer to ensure fair nominations. And I'm not watching nominations near Mabaruiji. Next month, OPEC, businessman Suleiman Shabal has exuded confidence that he will bag the party ticket. Mr. Shabal, who is eyeing the Mombasa governor post, pledged to allocate more funds to the grassroots. And Mnamano Kivumbi Kagi Kacha. Drop in vaccine uptake with new rules on masks. My watchman tire ka India ni koro jimatina nyasa ni koro makao manendo maini chanjo. The other one dikau chanjo and nikechingi mani. The other one dikau, you never know again when the craving will strike Mara COVID-19 vaccine. The other one dikau mundi bed kode. Tang bear. I take pride in CBC success and credible exams, says Magoa. Magoa choni omor. Kende nigi nyadhi mang'eny nikech ni koro CBC dhi maber to penj bende timre mano e okang' ma owinjore. Adela tempani Magoa tiyo. Magoa kuom ministers manitiere Magoa sani koro tiyo makata matengi ok chop kuome e weche mag somo kaendi. I don't know kaka system bro lokre but aparo ni Magoa ko yudo another 5 years in the system mar education gik mang'eny mabro kawo laini maber ahinya. Ka wadhi nyime ka Matangamedi onge wachimantika ni Man City draw opens door for Liverpool as they face Arsenal. Kawono wantire gi the Gunners wachimapeka hinya. Liverpool dhi korgi Arsenal kawono gotieno sama bene ko Tottenham bende dhi manendo korgi Brighton. Mano e wachmantiere kanyo ma wang'iyo kanyo bende kaka ja Liverpool
Agomo mondo mi warodh Arsenal nendo mondo mi koro dongi gap mar 1 point. Jo Manchester to koro sani endi koyo kudho ng'utgi oko kanyo endo kama gintie. Ang'eyo jo Manchester gima notimre nyoro nogo koru kaliech. In fact ok aber to koro gima tang' wach onge. Orodho Manchester giling thi koro gionge Champions League to foka indi bende en ng'weja irititi Manchester. The Daily Nation, Ruto, it's my turn. Mane wacho Ruto wacho ni koro en kinde mare. Mane gima Ruto wacho kanyo, epic contest in a bare knuckle speech moments after getting his party's nod to run for president. Deputy Ruto declares that it is now his time to lead, setting the stage for a titanic battle with his boss President Uhuru Kenyatta and Azimio flag bearer Raila Odinga in August. Magi weche sani koro Ruto sani koro en lweny en maima lich ahinya osema na chakore. Ka wadhi nyime kaendi weche mag UDA kaka nyagi time nyoro ema ni kaendi mang'eny pod emna UDA. Ruto's journey to front runner status in presidential race. Nyalo ngi kaka Ruto koro kod wuodhe mano wuotho. So Nation Media Group makes new appointments to boost digital transformation. Joa Geyo sani ndi koro ne oyudo manendo kang machielo mar tiyo Nation Media Group. Mano en gima ber wapuoyo wuodo yoma. Raila hold talks with UK Armed Forces Minister. Raila nyoro nyente kod James Hiepi gwenge mag UK kamanye gilosi. Azimio parties in Western rocked by sibling rivalry. Magi koro gin weche mag Azimio otek Western koni. Ng'ato ka ng'ato dwaro mar mondo mi otim manyalo. Plans by parties affiliated to Azimio la Umoja movement in Western to conduct joint campaigns in the region have been dashed as jostling for support intensifies ahead of 9th poll. ODM Deputy Party Leader Wycliffe Oparanya said he will focus on campaigns to ensure the party carries the day in the region after nominations planned for next month. Mane wach mantiere en ng'weja irititi Azimio kae to onge wache kaka idware mondo bed kamano. No hoping IEBC shocker for losers in party primaries. According to the IEBC timelines, parties should conduct nomination between April 16th and April 26th. Mane wach mantiere kanyo endo. Waita denies the shelving governor's bid. Nzioka Waita pod bro bedo manyo komnendo mar governor kaka no dhi nyime. Pajosomo gi jondike ni kanyo magiki gin weche mag chenro mag wang' jowi. Koro gani weche mag 2K. Chimatuweka indeed Tuchel says no excuse for Chelsea despite sanctions. Yani koro sanindi jata kweth mar team mar Chelsea Manuel Thomas Tuchel owacho ni onge kamora mora magibro bedo negi makone ng'ato sadha nikech koro oketnegi mago magin kum kod mano wach mar jatendgi ma en Roman Abramovich bedo ni koro sanindi koro okasne piny ahinya. Wacho ni gibodhi adhia tugo mano endo ma Champions League. Wach malich ahinya. Kaka Oboke ni Mother Star Oboke masa ni osebedo katimo mbulu mar paro nonro mane gitimo. Koro sani ndi koro manyien wuok ni Raila now catches up with Ruto new poll. Raila koro osechopo kuom Ruto. To kang'iyo gima ndika if elections were held today, who would you vote as president? Raila ne okawo mano 47.4%, maen kwan atamalo 45.4%. Ruto okawo kwan atamalo 43.4%. Kalonzo mabe koro sani koro onge ng'wech ne okawo manendo kwan atamalo 1.9. Gideon Moi kwan atamalo 0.5. Maendi e okang' mokwongo sani koro Raila okadho go Ruto e mbulu mar paro gi eki. Mago e wache mantiere kanyo mang'eny ahinya. Kenya sani ndi koro ni ema koro telo kod maneno cancer mar duol. Kenya has world's highest throat cancer rate. Why? A 3-year project has been launched to find out why Kenya has the world's largest rate of throat cancer. The 446 million project is funded by UK National Institute for Health and Research. Will undertake the 446
146 million project funded by UK's National Institute of Health and will be undertaken by researchers from Kenya and the United Kingdom. Studies will be coordinated by researchers from Kenya and University Training, Referral and Research Hospitals and University of Manchester. Something to worry about. Which according to the new poll, no other presidential candidate will get significant chunk of vote. Wiper leader Kalonzo Musyoka, who joined Raila at the weekend, would only get 1.9%. Maindi kore okang mokwongo wacho ni koro bang' Uhuru sidho Raila sagana 3 ay bang' Uhuru bende chungi Raila motegno sani omiyo manendo koro ne Raila yudo magoeko magin buku mang'eny ahinya. Kata kamano endo nyoro ne nitiere weche makwanyo timre NDC mar Ruto gi UDA no riembo jofwambo oko mondo kik bedi sama ne gitimo weche gi moko. Ang'o miyo nuluongo jofwambo kubro riembo gi fo olawa? Ang'o mane owacho? Ang'o mane nyaka koro piny kik ng'e? To kano kulwa mondo jofwambo bedie to ne ukuluongegi. The decision to choose Ruto must be done in darkness, Raila Odinga campaign spokesperson Makao Mutua said. It cannot and must not be done in darkness where a small cabal of elites and oligarchs choose the presidential candidate, he said. In a statement on Tuesday, Mutua said Kenyans and the world witnessed how Ruto UDA regime would switch off lights of democracy if, God forbid, it ever came to power. Mano wabendo kwa ngi mmenyo timre makwani podo mako jigi wora hinya ge momiyo national event machal kama nyalo bedo ni kunyiso ni koro ne guru taya kata guru ko gikmondo mi omaki gik matimre mbele kai. Odinga to discuss Azimio agenda at Chatham House. Maendi koro Odinga kawuono bro bedo kod manendo ma en twake Chatham House kama Ruto ne nitiere mana juma chiel kende ma okadho. Kanyo kaindi kaindi wichi maga Vox Pops nitie kagi kacha kati picha kaindi mara Deputy President sama intiko Deputy President William Ruto with the Gwen MP and Nandi Senator aspirant Alexander Kosgei at the DP's current residence in Nairobi. The two discussed the future of Nandi and plans to implement bottom-up economic model. Mano ewa chairman tire kanyo achiel kachiel gilendo magobila pod dhi nyime. Media should now scrutinize parties. Maigi makoro bende wawacho ni media koro nyaka koro ket nyong'ong ne dudo buche gi ekini kech ang'o miyo moko iriembe ji nyaka mano gima wang'e maber. Liverpool arguably best team in England, says Arsenal's Arteta. My God, again, mind games. Kawono Arteta ngeni wa there to go kodigi. Watching Liverpool is the best team. Well, as a Liverpool fan, I'm flattered to adirimantini maugene mind games samudi tugo. Ingeo ni mpira okena dula kende ntinya ka mind games, ntinya ka mago kama against psychological warfare in football. Mana ina chill kumgi. Wabro bayo gikanyo endo janeno Lolwe TV wachakoro mkiny ethuolo machielo.